Kata kamano ka wadhi mbele ng'ato bende penjo ka ni in kaka nyadendi ma podi tin, ng'ato bende penjo ka ni Akwino be kosepodi. Nikech ng'ato aneno kit twech ma bende itweri godo, indisori kweli. Jomoko bende nyalo wacho ni we amba penja ne po nono nyalo temo hapa, iwacho ni joma chuo nyaka temi. Odwa temo hapa. Penjo no. Wabro duoke next time. Wabro duoke kata kamano. Gina chid nade kata challenges mage ma bende ukale. In kaka nyama nyako ma bende nitiere e sekta ni mar goyo thumbe mago hangla benga. Challenges maka deto nitie mang'eny. Kaka wan joma nyiri, awach nitiere ng'ato mo biro no dwa supporti, but ing'eno biro ka nitiere gi intentions bende mamage. Koro ki ng'ama nyako samoro asino biro dwa kata kaka an. Ng'ato biro nana Akwino in gi tich anyalo nyise na onge godo. Ko ng'ama ber obro miya gi chuny maler.